Ote mag pinje mag Afrika hero mokelo kanyakla pinje opogore opogore matwak ewi lokruok chako lwasi madhi nyime piny mar Azerbaijan oturo chuny riwruok mar G7 makoro osebalo gi moko kuom winjruok ewi sir mar omenda. Riwruok mar G7 koro dwaro ni mondo lokruoge otim e winjruogno ka riwruoge ma ok mag piny owacho lero ni mano yo ma pinje madongo tiyo godo mar badhruok. Musala Mudavadi ma en jatend migepe no ochiwo ote ma jatend piny Kenya William Ruto hero makamano. Thuolo koro en mar pinje mopogore opogore kata mopogore twak kendo bedo gi winjruok kendo keto kokgi e ogirimiti. It happened by agreeing to scale up the climate finance based on a new collective quantified goal, quantum for not less than $1.3 trillion annually from 2025. Matters of climate finance are properly stipulated under Article 9. You know, who is going to pay and how much, not necessarily how much, but the beneficiaries and so on. So that was trying to be, displaced. And to that extent, we as the people from the developing world, we were not comfortable with that. So it was completely set aside.